TV Lere mar od bura Nairobi. Kwa kanyo ni duol makedo gi mibadhi e pacho ka endi EACC ochiwo siem ne joyak lope piny owacho kaonti ma Kisumu bang' duoko lop chiro makibuye e lwet tend kaonti no. Kaka James Okoth lero, okwa jopiny bende mondo onyuak lwedo e lwenj makedo gi mibadhi e kaonti no. Ahinya to apaya e kinde maduol no pod dhi nyime gitimo nonro ewi lope mamoko ma dipo ka tie kaka oyaki. Mano e kaka johala e chiro makibuye ne onyiso morgi bang' duol makedo gi weche mibadhi e pacho ka EACC duoko lop chiro no e lwet tend kaonti ma Kisumu. Duol mar EACC noyudo ywak koa kuom tend kaonti ma Kisumu tarik 16 dwe mar 2 higani ni nitie jal moro mabuogo daro johala e chiro makibuye. Poni tend kaonti no okomiye omenda maromo bilion 7 ma pes Kenya. Kata kamano, bang' timo nonro, EACC noyudo ni jalno manyinge oseangore kaka John Oyare Oyeko noyako lono. This individual, he wants the county government to pay him a whopping 7 billion shillings, claiming that this land belongs to him. So EACC, when we got this information, we did our background research, and we established that this market has actually been grabbed. EACC bende osingo ni gibiro duoko lope tend kaonti ma Kisumu mapod ni e lwet achudhe kochiwo siem ni jogo duto mibiro yud gi ketho mar yako lope piny owacho. Paro mano sir gi tend kaonti no ma bende osingo mar tiyo machiegni gi piny owacho mamalo eneno ni okawo okang' mar chik ni joyak mwandu piny owacho. He needs also to rein on fellows approving buildings on public land. When you approve a building on public land, when you approve a building on a sewer line, when you approve a building on a market, you are messing up that city. And you have no moral authority to occupy public office. With the help of EACC and the National Land Commission, we shall fearlessly and mercilessly crack down on the land barons. Cartels and brokers must surrender before we go for them. There are county government houses in this town. We are going to file also a recovery suit. The industrial park of Kisumu, most of it has also been grabbed. School land in this county, it has also been grabbed. We have road reserve, whereby people have got titles that they acquired them illegally. E kinde no bende, tend EACC okwayo oganda mondo onyuak lwedo lwenj thiro mibadhi e pacho ka, kendo chiwo siem ne obila mag apaya, kowacho ni thothne giloko apaya kuonde choko pes mibadhi. So let us work. We are not against anybody, but we cannot allow traffic police roadblocks to be turned into traffic police toll station. E kaunti ma Kisumu, EACC bende oseduoko mwandu moko e lwet piny owacho, kama oting'o Taifa Park manengone romo milion 500, mwandu doho manengogi romo milion 940 kod lope moheo 20 mag duol mar reru kata Kenya Railways Corporation. James Okoth, Ramogi TV. Jatend piny Kenya